To gi to gi to gi gweno. 111 Luw chenro ni ngeso ka ngeso saa achiel gi dakika 45 otieno e Ramogi TV. Be iikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Wacha thum gir mor. Okay. Nwach eh, en gir rabi. Ngoma Wake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa apar odhiambo. Kik bai. Gin mine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gi siso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nie telo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyowa lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto ma gikale. We want leaders to be fair to the nation. To e mine wacho, sigand miyo ka miyo ogen. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod Jaelieta. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya e Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso kochakore saa ariyo okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero kendo gi jokwath ma pacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa ariyo okinyi e Ramogi TV. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tik wapandgi to Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wawacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaendi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade? Moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho de dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mor. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato. Mustard. Sol osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso, chakre sa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Oyawore nyokora mag jwang' kendo machiegni chenro mar mbaka oromo chako sani osekalo dakika 17 tok saa 3 mar okinyi mago seche mag Afrika ma ugwe kama wakelo nie twak mar mbaka oromo ka waloso kendo darango chal mar somo pacho kae. Arwakni machiegni bedo koda ka nyaka giko nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar mokiewo nyaka Sango to adhi bedo kae kodi achiel kachiel mondo warangane gik mathoth matimore e sekta mano mar somo mano moting'o paro mag siro wechego mag omenda mag somb jopuonjre e mbalariany kod weche mamoko mapod nitiere kar ka. Nyaka okinyi ma kawuono kikalo e mbui mar X idhi neno kanyo gigo ma trend. Mokwongo en achiel. Number 1 kanyo en ni fees must fall. Mano achiel kuomgi. Kidhi e mar ariyo ma bende chal ni sirkal ema dhire, owacho ni jisajili SHIF. Mano jatend migawo mochung' ne weche mag somo bende, mano jagoro mongirore, oselando kanyo ni jonyuol nyaka ne ni nyithindegi ondikore ne chenro ni mano mar SHIF. Mano kapok ochopo chieng' wuok tich ma nyithindo onego bed ni yepo. To yepo mag jopuonjre bende chieng' wuok tich nyalo bedo chien kata nyalo yudo dok chien kaluwore gi ng'anyo ma igeno. Ponono ka nyalo neno kata nyalo wuok mano chieng' wuok tich mag jopuonj. Ketogi kama chal nade? Wadaranga ne chal mar somo e wang' jopuonjre, e wang' jogo matindo kama gintiere e sikunde mopogore opogore, nyaka jogo mageno ni gidhi donjo e wechegi mag somb mbalariany kuonde mopogore opogore. Adhi bedo kae kod welo auchiel madhi miyo thuolo mondo mi ang' omoswa okinyi ma kawuono mondo mi arwakgi machiegni e twak odiochieng'ni madhi bedo ka walose chal mar somo to ahinya e sectors ma bende chiegni ahinya kodwa kaka oganda. Mae nyakwar Ramogi Jwang' wabedo ka warango ni achiel kachiel an ka gi welo ang' amigi thuolo achiel kachiel mondo mi gimoswa ka gidonjo e chenro ayanga. Ada chako mana machiegni koda ka kia kod Rose Olang'. Rose Olang' en japuonjre e mbalariany ma Machakos University. Oyawre kendo machiegni Rose, mose oganda. Oyawre, nyinga Rose Olang', an Machakos University sani. Erokamano ahinya, wadhi bedo kodi ka watwak kodi kotenore kod weche mathoth ahinya kotenore kod chal mar weche mag somo bende. Nyakwar Ramogi wan ka kod Rigobert Song ma bende en japuonjre e mbalariany ma TUK kendo wantiere kode achiel kachiel ka e studio. Oyawre kendo machiegni, mose oganda. Oyawre. Amoso oganda te kuonde duto ma gintie. Akwayo nyithi skul kendo jonyuol mondo osore machiegni ka wadwa yang'ane chal mar somo e piny Kenya kae. Erokamano ahinya. Nyakwar Ramogi Jwang' wantie gi weno machielo bende wantie ka kod Emily Auko. Emily Auko en japuonjre machano donjo kata riwre kod mbalariany mano ma Machakos University. Ma e tielo mare kata hango ne chopo e Ramogi TV kendo adhi bedo ka watwak kode ka achiel kachiel. Ang' wamiye thuolo mondo mi ang' omoswa. Inya konwa gimoro amora bende monego bed ni wang'eyo. Emily, oyawre kendo machiegni. Oyawre ahinya. An Emily Auko, a join Machakos University. Erokamano ahinya. Wacho ni dak ijiwo duondi ka ng'ama donjo e mbalariany ma mar Machakos. Erokamano ahinya. Ng'eni ka gitieko kae, ote ang' bed mathoth ka iwacho kanyo ni ero imose jodala. Kinde gwang' chopo achiel kachiel ang' wamiyo kendo ok ang' wabed ahinya kar kanyo. Kama chielo wantie gi Miriam Achieng'. Miriam Achieng' en japuonjre e mbalariany no mano mar Multimedia University MMU mayudore bu Nairobi koso Kajiado. Ang' ukono mathoth. Miriam oyawre kendo machiegni. Oyawre jowinjre te mag Ramogi, an Miriam Achieng' kaka Cleophas owacho. An japuonjre ma Multimedia University mantiere e tong' mar Rongai gi Nairobi kanyo. Erokamano ahinya. Koro mago jwang' weche osebedo mathoth ahinya kama wantiere kar kae. Yangore ni nyoro e romo moro ma opondo kata mane ok oket e lela ahinya ni ne otimore, jatend piny Kenya ne oromo kod joma tindo mano ka gintiere e mbalariany. Mago jotend jopuonjre mathoth mantiere e mbalariany mopogore opogore pacho ka. To gima ne gilose ne en motenore kod funding model nyakora Ramogi Jwang'. Weche mathoth osebedo kae ka ilieko kendo ka donjo ka achiel ka achiel. Mana paro mopogore opogore kotenore kod chenro machalo kama. Tinende Martha Koome ma en ogaye mar doho pacho kae ne oloso kendo kamae kaka ne otwak kowacho ni ero omenda gi thoth ahinya migolo gi jotelo mopogore opogore to nyaka sani onego bed ni inywako gi kumoro achiel. Wawinj ane duonde kaeto bang'e welo man gi studio ka ang' miwa ne paro kotenore kod chal mano mar weche mag somo kaka ne oloso odiochieng'no manyoro. Child who has qualified to go to the university can be there crying, saying, look, I've been put in band 5. Is it band 5? When I ought to be in band 1, and therefore I cannot afford to go to the university. And when you follow, you find the person, the child of a well-to-do family has been put in band 1. When you follow, you also find that there is bursary fund given from the taxpayers' money. Bursaries, how are they disbursed? Why wouldn't you put them in education and make education free for all? Nyakoro Mojang winjo kanyo ka Martha Koome oloso. Adwa chako kod Erigo Batsong. Chal mar somo ka irango gino ma olose to ahinya iwacho ni pek mar somo. Iyudo thuolo mar somo to omenda kata iwuok e anyuola ma onyalo ahinya. Tiyudo kanyo ka imiyi okoni kanyo no omenda midhi chulo okete band moro mopogore gi nyalo mari kama intiere. Paro mar Martha Koome mano mar neno ni omenda gi duto onywagi kumoro achiel. Nitiere NGCDF, nitie governors bursary, nitie president bursary, nitiere mar NGAF, nitiere omenda mopogore opogore nyaka mar county assembly, county government kama gintiere. Oketo chal somo kama chalande. Bi yieri kod paro mare ni? Erokamano Cleophas kuom penjo maber. Paro ma Koome owacho no, aneno ka anyasire lwedo kabisa nikech mano paro maber. Kwang'iyo pesa ma ya gi treasury madonjo ga monego bed ni donjo education sector, it's like N 106 billion per year, if I'm not wrong. Wang'iyo HELB loan nitie gi 32 billion. Then NGAF bursary nitie gi 1 billion. NGCDF nitie gi 20 billion. Then presidential bursary nitie gi 3 billion. County government bursary nitie gi 30 billion. And universities fund nitie gi 20 billion. Adding up to 106 billion. Tiyudo ni ati these bursaries to some extent ok tiga kodgi te. Because there is a county ma ok adwa wacho nyinge but viewers ong'eyo. Gidhi wacho gidhi koni nyinge. Ma nying nyithindo no reflect e bursary, lakini koro kidhi e portal mar school fee noko reflect. Manyiso ati noko chul fee. Ne such cases. Koro this 106 billion ka dang kawo pesa no te better directed to the education sector ma koro iwe ni ati sijui kok idwa tim disbursement go. Aneno ka education will be free. Because 106 billion ok en pesa moro matin. Erokamano. That can favor somo mar nyithindo e mbalariany. Erokamano ahinya. Rose, Ochalande kiwacho ni education en free. Bende en gimoro minyalo wacho ni adier en free to paro ma Martha Koome lero kar ka sani wanyalo wacho e yo machal nade? Gima anya wacho kanyo ni kata giwacho ni en free kamano, iyudo ka fundings gi kata yudo gi ok yot. Iyudo ka inyisi ni apply To seche moko be ng'ama oa dala iye kuchocho okia kata gigo, onge kata smartphone. In e hiki mar adi sani Machakos? 22. Kitieko Oh, kitieko sani. Mogik. In e hiki mogik. Kane ichako kanyo higa mokwongo nyaka sani ka koro isetieko. Omenda mane idonjo go inya wacho ni omenda ma jok mobiro bang'i nodonjo go skul? Margi ni aneno komedore mang'eny. Margi ni ka koro wan marwa ema nwachandore kamacha. Koro kaka anene, jogo dhi chandore ahinya nikech ka wan, kata an meni kaka owacho, nitie seche mang'eny mana ayudo bursary. To kachopo e accounts tinyisa ni cheque bounce. Koro iyudo ka gigi kata giwache awacha ni en free. Ok en gimoro matimore, ok en gimoro manitie ma en adieri. En mana gima iwacho mondo koro ji obed mamor. Lakini kwang'iyo matut tiyudo ka kata kiyude, iwacho ni iyude, iluongo nyingi, uyudo list, iwacho ni jogi e jomokaw, tiyudo ka pesano be ok ochopni maber. To pesani sani be ayudo komedore. Ka wan anya wacho a rough figure marwa, ne wachulo gimoro 19 gi 17. Mano the whole semester. To sani ka nang'iyo nayudo ka jogo chulo over 100. The same course matimo, jomodonje first year. Koro sani aneno ka somo ko sani tek ahinya. Dhi bedo matek ne jonyuol. Kiwacho ni obed free kendo nitie omenda mathoth ahinya mantiere e bursary. Iriwori gi paro mano mar Martha Koome kotenore kod keto weche mag somo obed abeda manono maonge chudo moro amora ka nitie omenda gi onywak kumoro achiel. Mano nyalo bet maber nikech kaka nawacho, kaka gikete e groups mang'eny ni, iyudo ka chopo e pesa go be koro tek. Ni CDF, akia ni idhi e ofis, ichak iori koni, ichak iori koni. To ka gikete kamoro achiel to dhi bedo mayot. Koro an be ariwora gi parono. Erokamano ahinya Rose Olang'. Nitie weche mathoth mapod nitiere kar kae. Akele twak Emily. Kanodonjo higa mokwongo, mano ka waloso kuom Rose, entie mbalariany mano ma Machakos, ma bende ilero ni mano bende mbalariany moluongie. Fee structure chal nade? Kirango sani mane iyudo, nikech awacho ni mare semester mokwongo ne en 17,000, mar ariyo 19,000, kata ka gintiere mana e kwan machalo kamano. Mane iyudo chal nade mokwongo? To course mane ma po nono oluongi mondo idhi tim? Okay, an adhi timo course mar special education. Ma fee structure nondikna 128. 128. 120 ne en semester achiel koso higa mangima? It is en higa. Higa. To e kindegi e course ni kamirange nikech en kuoma iwacho ni nitiere chenro mopogore opogore ma onego bed ni ichwalo mondo mi osir wechegi mag somo. Gichal e yo machal nade nikech ka nitie weche mag omenda iwacho ni nitiere government scholarship, nitiere loan mar sirkal, nitiere mar HELB. Bende isewinjogi? Asewinjogi. To gino madiwach kotenore kod ndiko kata oro kwayo mano mar somo abilagi, bende en moro ma isetemo kata kiwinjo kaka gitiyo? Okay, awinjo kaka ji complain ni joma apply HELB, gi complain ni jok moko apply to jok moko ok yudi. No, nini? 30% of the students ema yudo pesani. To the remaining ones ok yude. Koro, kata sani nawinjo ka i complain ni sijui first years ok dhi yudo HELB. Mano gino nose trend sana. To kinde mane gini timre, nomiyi paro moro amora mar oro kwayo mano mar HELB ni ponono, koso iriwori gi jok moko mawacho ni ooyo first years ok dhi yude, an be koro aweyo? An kaka nonyisa kamano, pok apply. Pok i apply kendo. Achiedh nade mane mantiere kar ka? En weche mag ID koso gin weche mage mantiere kar ka? Nikech sirkal osegolo ote margi ni gidwa ni ng'ato ang'ata kata kionge ID kata kiyudo gima chal nade tidhi adhiya mondo mi ior kwayo machalo kata ka itiyo gi ID mar janyuol. ID to aonge godo, ID na pok oduogo. Ma mano achiel kuom gigo mano mi Ok apply iweyo HELB. apply HELB kata kamano. Aya, nitie band moro amora mane oketie koso ma koro idhi chulo mana kiin? Adhi chulo fee kenda this year. Kaeto kiyudo thuolo machielo inyalo oro kwayo? Abiro apply. Aya, weche thoth nyakwara Mojwang' kiwinje kar kanyo. Akel Miriam Achieng'. Miriam, ochal nade e menu mokwongo kata paro mokwongo kotenore koda gima Martha Koome ne olero kar kanyo, nikech omenda gi duto wacho ni mondo onywak kumoro achiel agulu achiel, to wach ni magi duto igolo ne sikunde mondo somo obed manono kata free education obed gimoro manya bedo ni en adier e kindwa kaka oganda. Dimede nade? Gi kaka anene kian, E, mano en paro maber ndio ni somo debed nono but gi parona of course aneno ni ji joma ntiere e mbalariany sani gin ji mang'eny wang'e ni gino probably ok onya bedo possible as such kaka giwache ni mondo obed free kaka onya bedo no but nikech iyudo ni kaka iwacho ni 106 billion madhi e NGAAF, CDF, ETCs go te iyudo ni pesa gi gidwa ni according to Martha owacho ni pesa gi ka dhi direct e mbalariany gi mondo wa avoid pesa mag allowances, traveling allowances mag joma tiyo kuondego. Awacho ni ok dane ka doti sana but aneno mana ka gima deti en ni deduok fee no piny lakini be det, gi, parone mar fee ni mondo obed free totally ne ji te be nyalo tiyo atiya but gi parona to ok ane ka be onyalo tiyo sana lakini gima dang'e ni nyalo timore en mana ni ka be de ginyalo duoko fee no piny mondo ji mang'eny omed donjo e mbalariany nikech gi kaka sani wanene ni fee omedore nikech iyudo ni an kanadonjo first year ne achulo fee around 20 but sani king'iyo fee ma gichulo okadho en approximately 100 kuchocho koro iyudo ni ji te ok nyal afford 100 ni idhi yudo ni thoth ji ma dala mok dak e city city kuondegi idhi yudo ni ok idhi yudo chance mar donjo e mbalariany go koro idhi yudo ni thoth ji dhi end up ka onge joma dhi school nikech koro jonyuol gi ok nyal ok Chulo. nyal chulo to ok wanyal blame gi koro be gima de ginyal timo be onge. Erokamano ahinya Rigo Batsong. Ochal nade chenro mag adonjo kanyo e mbui mano mar X. Gima nitie kanyo mokwongo en ni fees must fall. Ma en hashtag mosebedo ka trend kuom kinde sani. Kendo wacho ni ng'anyo nyalo bedo ni ichano mag jopuonjre kotenore kod gigi duto. Fees must fall kae wacho ni en ote monego ochop ne senator, ochop ne governor, ochop ne woman rep, ochop ne jaod bura kaachiel koda ka MCAs mano kama gintiere nyaka ne jatend piny Kenya. Gima kama kachopo to intiere mbalariany chomo hiki mar ariyo to jotend mbalariany bende osewuok mar dhi romo kod jatend piny Kenya mondo mi gisir chenro mar sirkal ni. Ikawe yo machal nade? En gimoro ma ibiro winjo adieri ma gini dog piny? Gima anya wacho ni ande ni ng'ato nya wacho gimoro to ling' aling'a to ng'ato nya wacho gimoro but king'iyo keenly idhi neno ni ati this person is very serious according to gima owacho. Cleo akoni ni ati ka nyithi skul owacho ni ati fee must fall kendo giwacho ni ati they are organizing a strike ma memos moko osechako wuok kendo posters osechako wuok ni chakre tarik 2 dwe mabiro nyithindo dhi wuok oko. Akoni ati an gadiere ni nyithindo dhi wuok oko kata ambe kama antie ni arito ma tarik 2 no mondo awuog awuoga oko nikech ambe fee no hinya. Nikech band mane kama ne giketae kama ne giketae no aneno ka fee no hinya kabisa ma koro aneno ni ati kaka wanya ti tarik 2 no ji dhi oko ji dhi oko. Ang'eyo ni ati nyithi skul gi there are some ma gin bitter nikech nitie osiepena moko ma nok ojoin mbalariany nikech iyudo ni ati fee no ne ng'eny. Koro sani kaka winjo ni ati fee must fall manyiso ni andi ka fee ni fall anya dhi donjo e mbalariany. Koro I think those ones are some of the things that will catalyze the students mondo dhi oko. Yes. Kamano e gima nitiere. Rose, nitie thuolo moro amora ma wadhi neno kae ka chenro ni bende ikawe mano ka ikawo thuolo mano mar somo e chenro gi duto. En fees must fall miwacho ni owuok piny ka kodhi mana malo. Chenro mosebed kanyo kitayo gi sirkal. En gimoro ma kata ka michopo e hiki mar 4 sani kitieko Machakos University osebedo koidho ga kose mana mag jok madonjo gi mani malo. Wan kaka nwadonjo e kaka wachule mwatieko. Koro joma donjo gi ema aneno ka margi kendo oidho ahinya nikech oa 20 nyaka 100 kucho. Koro kasto gima be nadwa wacho ni king'iyo kata fundings gi ok en gima inyalo yude mayot. Nawuoyo gi ng'ato last month to nyisa ni odhi ga apply help to chulo 500 e cyber. Koro apenjora ni to ka en gima ichule nyaka mondo i apply. Onego kata ka sirkal nyalo kete mondo obed mayot. Ipuonji kaka inyalo time e simbi ka in gi smartphone, kionge go be iyudo ng'ama nigo tiyude ma free. To ma koro idwa dhi ichulo, iyudo ka in kata gi pek mar dhi chulo pesa no mondo i apply. Koro i end up mok i apply. Bang'e no to koro kata dhi school no dhi bedo matek. Koro fees no konyalo dok piny to dok piny nikech aneno ka ji mang'eny dhi koso dhi school. Nikech ka ji onge pesa to fundings go be ok giyudi. Dhi mana chuno gi ni mondo kik gidhi school. Iriwori kod jowetu mane mbui ka medo kwedo wach ma kamano? E ariwora kodgi. Aya, ni koro moke jwang' paro mamoko pod nitiere kar ka ka wamedo mana yudogi ane achiel kachiel kar ka nikech gin gik moko mabiro to gichiegni ahinya kod chuny oganda. Mano kama oganda mathoth bende temo rango ni ere kaka ginyalo yudo yuto e kinde ma somo ni bende dhi mbele. Jaod bura kata jaleg kweth mathoth manok e od bura masani mano Millie Odhiambo ne oloso kod Ramogi TV motelo ne twak machalo kamae mondo obedo gi twak e chenro mano mar duond jopiny mano twak kanyo kod George Bati. Wawinj ane sani kaka noloso kotenore kod chenro gi duto mag omenda. Welo to pod antiere godo e studio okinyi ma kawuono. Ineno ka mbunge CDF golo basari. Jo MCA golo basari. Governor golo basari. Presidential nitiere presidential basari be ni kanyo. Private entities be golo basari. Women rep be golo basari. Bing'e ni pesa ni de choke te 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 te. Tikete e education. Bing'e ni education bedo abeda free. But nikech waonge coordination malong'o. Be unyalo loso mae chik mondo ma otimre? Ne Nikech wasewacho samoro ni wadwaro ni mondo time e chik manyo sama nyo waromo gi education. Nwawacho ni wadwa ni mondo kaw gigi te. Ang'e ni nitie wabunge mok be dwaro mano. Nikech ing'e ni basari ni be ka ng'ato chiwe to kore ka miyi ting'ori malo. But kwadwa konyo jopiny mar adieri, to wachok pesa gi kanyakla to ket obed free education. Od bura nigi ting' machal nade? Mae kama dakelo e twak bende Emily Auko. Bende iparo ni jood bura kokalo e CDF gisetimo gik moromo kata mondo mi CDF ni ochop ne jopuonjre kamoro amora ma gintiere. Ka sani owach ni jopuonjre ochop e skul kata ka gin gi fee kata ka gionge godo. Koro yembi tigoch ne jaod bura mari. Kapo ni ichopo Machakos to kichopo 128,000 mantie cha. Inyalo gocho ne jaod bura mari, inyalo kawo thuolo mondo ikon obed ni jaod bura mari to en ng'a? Jaod bura mare en Tung'o Dege. Ok an sure ni ati ka oremba ne fee to agochone to onyalo rolona fee no. Nikech en bursary. Bursary ma kama. Bende ing'e ni bursary nitie ga mokwongo kata e kor gwenge, kata e kuonde chung' bura mopogore opogore. Bursaries to nitiere. To ipani ichiwogi e yo monego bed ni gintiere nikech koro paro nitiere kae Emily kiwacho ni bursary mano mar od bura mar county, mar governor, mar rais, mar governor, mar county assembly, mar woman rep mantiere kar ka onywan gi kumoro achiel mondo mi gilos omenda achiel manya miyo somo bed moro ma free. Iwacho ni en free education to kuom wacho adier nitie omenda ma pod idwa ni mondo mi ji ochul e mbalariany kata secondary school kama niwuoke ka ichomo mbalariany. En paro ma iwuon ni en adier ni piny Kenya kochopo kanyo to dhi kelo resruok. Ok apar, but education onego bed free according to an. Nikech piny masani ka ji dhi ni, aneno ka nyithi jopesa ema biro somo. But nyithi jodhier ok bi dhi school. Nikech education is very expensive in Kenya. Erokamano ahinya. Miriam, e thuolo mawinjo ka Millie Odhiambo wuoyo, NGCDF orang kaka inyalo ti kod omenda ni e yo makare. Oseti kode e yo makare kendo kata kone gazet iwinjo kanyo ka wach mane nitie maduong' ahinya iwacho ni en political corruption, political economy corruption kotenore kod wechegi mag tiyo kod omenda moket tenge kata mag siro somo e yo makare. Paro minyalo medo e gima Millie Odhiambo wacho, kiyieri kod parono to bende iwuoyo ni gima jood bura wanyalo kawo makete tim. Gi parona mondi bursaries ma giwacho ni ichiwo ga e skundegi, iyudo ni apani ichiwo gi ga e yo mar mibadhi. Nikech iyudo ga ni nitie joma apply bursaries gi, but iyudo ni nitie jomoko ma chalo ni nitie ji ma oket na ni gin ema giyudo gi, to joma onego bed ni yudo bursaries go mondo okonygi ok yudgi to kendo ok konygi. To nikech iyudo ni for example iyudo ni ka an are nadonjo first year. 2022 September kuchocho iyudo ni janyuol gochoni niya ni bursary mane apply ni cha onyiswa ni gisedonjo dhi ng'iye e skul kacha cha to kichopo kacha cha tikoni niya ni onge gima chalo kamano ni dog idhi confirm ane kendo koro ishang ipenjori niya an asomo multimedia adwa dok nyaka Kisumu kocha mondo adhi a confirm bursary ni odonjo yani en gima apani gikete ni ati ni otimo gitime lakini bok gitime koro ochalo ka gima okadho nitie kuonde moko mokadhe mok ochope matiende ni nitie yo moro ma gitiyo kode apani gitiyo ga gi yo mar mibadhi mondo gimi ji bursaries gi nikech ok ji te mondo ok ji te mayude Manyalo bedo ni adier jopuonjre gombe to ok yud to thuolo mar ok tiyo yud kode. thuolo mar tiyo kode Aya, Rigo Basong. Oh, erokamano. Gima nyaminwa wacho is very true. I remember ka nadonjo e mbalariany, na apply bursary maber. To ka na present my document kacha cha, my application form, kane pod antie ka, naneno ka form donge gima obiro manyien onego bed ni iketo ma. Naneno ka form nano nokaw, to nokete e buge kucho cho. Kende nokwongo ong'iyo nopenja ati ng'ama oori? And yet this is a public thing ma, ma gima onego bed ati students te yudo. To nokwongo openja ati ng'ama oori? Apenja ati ah, an to onge ng'ama oora. I just saw it and I applied because I am in need of it. Eh? Nokawo no, nokawo bursary form no to oketo piny kabisa. Koro nadhi. Bursary form nokayudo bursary. Nokayudo bursary. Kendo wayudo ni ati mondo mi iyud bursary ni there must be koro nikech kaka nopenja ati ng'ama oori no to mean ni ati nitie jomoko ma specific ma oro ga ji mondo miyi bursary. You know such things. And for you to access bursary koro wacho ati presidential bursary. Koro nyithindo adi madhi yudogi? For you to access ginene kata county bursary meke county assembly go you will apply but probability of getting Ni piny. very low. One over 100%. Koro iyudo ni ati inyalo apply but it won't help you. Koro pesa gi te ka dang' kawgi ma ketgi kacha cha. But I'm very sure that education will be free. Nikech wawe kata bursary kende mimiyo ji ni. Pesa bursary ni moko kende kuom lal e ofuke joma chiwo bursary gi. Nitie nikech ok dang' wach ni ati pesa migolo cha mar 20% mar 20 billion cha obedo ga directed to a bursary direct. Ki calculate nyithindo momi bursary gi pesa momigi godo bursary it's not adding up. Kamano, mibadhi milose kae, nitie gima damedo kanyo kapok abiro ir Rose Olang', Miriam. Wach mibadhi ma timore e bursary kaeni, iyudo ni ka dong sani joma nitie mbalariany thoth ji ne nitiere gimiluongo ni long holiday. Koro sani koka wadok e semester manyien kendo. Iyudo ka sa last semester ng'ato kona ni antie gi bursary mar 10,000. Miya pesa machal kama kamae mondo ausni bursary. Koro gino ne buoga ni kara tinde ji uso nyaka bursary. Iyudo ni ng'ato nitiere, ng'ato koni ni an atieko fourth year to antie gi bursaries excess mantiere under nyinga. Koro miya gimoro mondo amiyi bursary. Koro ipenjori ni to kara nitiere joma yudo gi nyaka mang'eny mokalo kar kiwango monego bed ni giyudo. Iyudo ni thoth be joma yudo gi gin joma kata bursaries go bok konygi. Iyudo ni janyuol ne ochulo fee to bursary no be pod en mana godo. Koro otiyo go e yo moro mar yudo pesa nikech obiro ne ng'ama ok nyal. Okoni niya, miya gima rom kamae, amiyi bursary. Nikech imbe koro idwaro bursary, idhi timo nade? Idhi miye. Koro iyudo ni mibadhi mantiere e wach bursary kae be en gima osedhi kabisa. Koro ka be inyalo ti gi wach ma Milly wacho no ni ka be onyalo dhi direct into the accounts molo mondo oluw yore moluwogi, maybe free education nyalo bedo possible. Koro Mokojwang', en paro mantiere kar ka. Iwacho kanyo ni ka gin gige omenda maromo kanyo 6 mago aguche mag omenda mopogore opogore nyakoro Mokojwang' kama gintie ka. Wan gi HELB loan kata gigo mopogore opogore kama gibedo ka iluwo kata iketo kumoro achiel. Nitie HELB ma en bilion 32, NGAF maromo bilion 1, NGCDF maromo bilion 20, nitiere presidential bursary kata bursary mawuok e mano e aguch omenda mar bursary mar jatend piny maromo bilion 3. Nitie machielo mano mar county government kata sirkand mag county maromo bilion 30. Machielo nitie universities fund Ma bende nyaka sani Nyakwar Mojwang' ni kod omenda maromo bilion 20. E thuologi duto, Rose, ochal nade ka irango mibadhi madonjo mana mondo mi iyud gimoro? Tine Kenya igo ombulu, kata kok igo ombulu, janyuol mari ni kanyo go ombulu. Jomage mabedo kae ka yudo gini to kelo paro machal nade? Debed ni gini ponono nyalo muoch ne jopuonjre mbele ka, kata nyalo muoch ne sirkal, kata jogo motelo ne migawo mar somo, to onego girange e yo machal nade kapok omuoch? Kaka anene, muoch onyalo muoch nikech kaka wasewacho, nitie mibadhi mang'eny e wach bursary kae. An skul kucho Machakos University, iyudo ka kaka nyaminwa nowacho, ji uso bursary mar adier. Iyudo ka ng'ato nigi en gi bursary mar 10,000, onyisi ni kimiya 5 tausoni. Koro ipenjori ni to ng'ani en jonyuolne nigi pesa, osechulo fee otieko. To bursaries gi en ogolo gi kanye? To iyudo ka nitie ng'at ma ok onyal kata dhi skul koonge bursary. Koro ka ok gidwa ni mondo gi kamoro ma gino muochnegi, onego ging'i kaka gipogo bursaries gi. Ka gichako gi ng'ano ma aonge gimoro amora. Nikech nitie joma gin gi depend on bursary no, koonge to be ok gidhi skul. Koro gikuong ging'iyo jok ma need gini ka gibiro malo. Iyudo ka nitie ng'ama en oonge gimoro kabisa to kata amount onego miye certain amount madhi konye. Tiyudo ka ng'ato nitie onyalo chulo nus to nus modong' ni madhi chande. Koro imiye nus to ng'ano manyalo chulo mare be kik mi. Koro onego ging'i kaka gimiyo ji gini mondo jonyuol gi jopuonjre te okonyre. Aya, Nyakwar Mojwang' oko ni kanyo ni ndiko no achiel kachiel sani. Yiena mondo mi akal e ote moko 2 3 mantiere kar ka mondo warang ane ni to jopiny wacho nade kotenore koda chal mar somo e wang' jopuonjre achiel kachiel. Nyakwar Mojwang' ka wantiere kodi kar kae, kaeto bang'e ang' waduogo ka mondo mi wadhi e nyime koda twak. Pod wantiere kae gi paro madaka kuom Emily Awuko kaachiel koda ka Miriam. Owacho ni Gordon Odundo wacho ni nitiere kae. Owacho ni ochwalo mos ne jotwak duto. Mos na osiepna Rigo Batsong ka en kanyo. Mark wuod Uyoma wacho ni ok entiere Uyoma Owimbi. Nitiere ote madonjo kuom Jovin Wanyingo. Owacho niya, Cleo, ting' mar somo ohewo jonyuol kod jok makonyo weche mag somo. Sani iyudo ka irwaki e walls mathoth mag jok madwaro kony e weche mag fees. Sirkal nyaka lok paro. Omenda mag bursary imiyo ji 2,000 kende. Tiwinjo kaka omenda no rom. Modong' ka dhi kaka machal nade. Erokamano ahinya Jovin Wanyingo. Mano ka ineno chenro achiel kachiel sani. Odhiambo Joseph Kombo wacho kama. Mar Alego Agulu, Cleo mos na rowere mane studio kanyo te, to awacho niya, rowere odhi mana mos, nimar sirkal loso negi chenro mar somo maber. Koro, giluw mana kaka sirkal dwaro. Amor ahinya, aneno chenro ka nitiere dala ma Nakuru Railways. Miriam Ankonwa kanyo ni onene nade, owacho ni uling' aling'a, udhi adhiya mos. Urange, owacho ni ubed abeda mos, sirkal loso nu chenro. Erokamano Joseph Kombo Odhiambo wacho ni Achieng' Joyce oluwo twak mos. Owacho ni mane twak. Vincent Kajomo aneno Ramogi TV Live ka nitiere Game Rai Sub County. Miya ane pachi kotenore kod twak madhi nyime kar ka, kaachiel koda ka ote madakawo kar ka. Wawinj ane mar Engineer Lazaro Kanyambok ni kaka owache. Owacho ni adieri mantiere en ni new university funding model ma profile students along their economic backgrounds dhi kelo division mapek in all higher learning institutions. Owacho ni gini dhi pogo students in different streams. All students, owacho ni, should be treated as students. Mwandu jonyuol ok nyal twe ng'uti ni imewo. Otherwise, to kobedo nono, to bende kanyo ne odhi bedo, somo dhi bedo abeda useless. Owacho ni gima ber koro man kod quality nyaka bed a little bit expensive. Gimor gir nono bedo ga mana gi low value. Mano Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi, Jamaguje Kanyada East. Erokamano ahinya kuom paro ma bende donjo kar kae. Pod watemo nono Nyakwar Mojwang' kotenore kod mibadhi ma po nono nyalo bedo ni gini nitiere kar kae. Emily, bende luoro kata kibaji maki ni idonjo e mbalariany to omenda ni nengone dhi bedo ka en malo ka ok i-apply funding ni kata omenda mano mawuok e Universities Fund, mawuok e HELB kata mawuok kuonde mamoko mag siro weche mag somo. Bende iparo ni kata kuchopo mbele kata ka intiere e mbala wasewinjo sigana mopogore opogore kar kae. Bende kibaji maki ni po nono dhi bedo mathoth kaka higni medo sudo ka in e skul? An gi luoro ahinya ni fee ni komedore kaka omedo dhi ni Ok an sure kata ni abiro chopo e fourth year kapok aweyo skul. Eh, nikech kaluwore gi yuto mar janyuolna to fee be ni malo ahinya. Koro ok ane ka si, ok ane, aneno ka sirikal onego pesa pesa ma nie agunde mopogore opogore mar somo go oket kanyakla mondo somo obed mana ma free. Eh. Ka nitiere chenro mopogore opogore, awacho kacha weche matimore e X, nitiere oboke ma ringo e mbui mondik kanyo kod Student Council President mawuok e mbalariany mopogore opogore. Awacho kanyo nitie mawuok UoN, akia ka jotuk usegolo maru mar dhi e ng'anyo kochako tarik 2, jo Machakos akia ka Machakos bor gi Nairobi koso dhi time mana Machakos kanyo. Multimedia ang' achop iri mondo mi ikona ka dipo ni useneno oboke moro amora makono jopuonjre mondo mi owuog oko. Kata kamano jatendu iseyo ka maduong' ahinya mar dhi e State House odiochieng' manyoro. Ang' ikonwa kanyo ni un ema uore koso odhi kanyo e loye en owuon. Rico Basong bi ang' kona ka jotuko nonyono State House nyoro. Mana kama wantiere kar ka. Ka dipo ni kinde ochopo gi luoro mantie ni, ipani jok mamoko machalo kodi Emily mapok ooro kwayo to gin gi nyalo mano mar oro kwayo mar sir mar omenda onego gitim ang'o? Kapod kinde nitiere mar apply HELB. Kinde nitie. Owacho ni ochore nyaka giko mar higa. Mano giko dwe mar 12 sani. Mano to an gi time mar applying, mar applying HELB no. Kendo koro adhi apply. Isewinjo kanyo koro kotenore kod ID kata kionge godo pod en gimoro ma pod inyalo luwo achiel kachiel. Japuonjre machielo mapok okawo okang' ma kamano kata patik mano mar oro kwayo kaka in dikone ang'o sani bang' winjo mana twak mosechopo nyaka sani? Akone niya, anya kono japuonjre mapok apply HELB ka an mondo apply mondo fee mondo kik janyuolne ochul fee te. Government scholarship gi HELB no okonye kapo oyudo. Nikech ok en 100% sure ni ati odhi yudo HELB. Lakini government scholarship ni kawaida atapata. Aya, ada nikonwa organic feeling kata paro moro mane obiro ni mokwongo chieng' maneno calling letter mari mar donjo e mbalariany. Kata kapok irango fee structure, en ang'o mane obiro e pachi mokwongo iyudo calling letter idhi Machakos University? Paro mane mane nitie mane obiro ni immediately? Namor. Namor sana. Mano kirango calling letter page 1. Kiyawo page 2 kineno fee structure, en ang'o mane otimore? Mor nolal? Do nolal. Kawaida. Nikech ka kang'iyo yuto mar janyuolna, an mama ema chulona fee. To nini oloko omena. Koro kachaka kang'iyo yuto mar janyuolna to achako ang'iyo fee cha, naywaga kendo ne an gi stress ma nabedo depressed. E thuolo mantiere kar kare calling letter obi nikech nitie mano bedo corrected. Mano bedo corrected ema iyudo koso ne iyudo mane? Nitie mano bed ni chako donjo chieng' wuok tich. The original calling letter. Ma pok iyudo moro amora moloki ma ochopo ni sirkal ne wacho ni ioro calling letters manyien. Pok iyudo moro? Nonego orga manyien, pok ayudo manyien. Koro sani kikori ni idhi skul, idhi tarik 14 koso idonjo mano dwe manyien. Kidonjo dwe manyien, idhi tiyo gi calling letter machon cha koso pok ing'eyo ka nitie manyien mobiro? Pok oorna email na. Koro to mi nadhi donjo gi mane ayudo mokwongo to. Okay. Haya, en gimoro ma pod wamedo luwo nikech nowach ni nitiere fee manyien. Koro wacho kata ka en 120 ka po nono ni odok piny, en gimoro ma pok iyudo ng'eyo ni odhi dhi ng'eyo machal nade. Mano pok ing'eyo ni en fee madhi bedo ni odok piny kata kodong' kama ne nitiere. Pok ang'eyo. Haya, koro Ramogi Jwang' ka intiere kanyo to intie e mbalariany ma Machakos, konwa ne chal mar wachni to en nade? Ka niyudo calling letter manyien koso ooyo? Ka koluongi Masinde Muliro, oluongi Moi, oluongi UoN, oluongi Multimedia, kata oluongi Kure, Pwani University, e kind mamoko, konwa ne sani SMS line wa kata e Facebook wa kanyo ni to chal nade korka kori ka iikori ne donjo e mbalariany, bende intiere kama chalo kar kae. Miriam, nuoro jatendu mondo odhi olos gi jatend piny Kenya, koso en ang'o matimore kar ka? Aneno ote nitiere kar kae, mano jagoro maru, jagoro mar mbalariany ma Multimedia University. Ang'e ni nyinge Remi Osoti. Mano nyinge, mano SG maru mar Multimedia University. Jotend jotend mbalariany mopogore opogore mag jopuonjre nochopo ka jot mar jatend piny Kenya. Dibed ni en chenro ma sirkal nitiere godo mar mako kata mar diyo buombe jogo madachano ng'anyo kotenore kod wechegi mag omenda mag skul? Gi parona, To aneno ka mano yo ma sirkal tiyo mar mako gi godo nikech kata an gi sani ka sirkal diluonga to da nitie gimoro ma probably nitie koso onge gima adhi yudo e iye kuno adhi yie nikech gi piny masani idhi dhi lakini kian to akia ka ni joskul jopuonjre noyie ni odhi mondo odhi odonje meeting moro mane oduongie no lakini kian to aneno ni en gimoro ma itiyo kodgi nikech ing'e ni ka omak jotend mek skundgi kodigi to tiende ni odiwa wate e yo moro ma kata kok wane lakini nitiere yo ma odigigo nikech kosekaw SG to okaw school president to gin ema gin ema wayiero gi ni mondo giwinj gik ma wawacho to ka gin ema osekaw gi modigi e buomgi kanyo nitiere dhi bedo pek matin mondo giwinj gik ma wadwa ni gi pass across mbele kuchocho. Erokamano ahinya. Leo Mwa wacho kar ka, owacho ni ka sirkal mar Kenya Kwanza nyalo implement pach Martha Koome instead of giving bursary funds to MPs, MCAs kod woman rep, owacho ni pesa ni oor direct mano ne migawo mano mar somo mondo mi oket weche mag somo free. Owacho ni this will solve corruption in dealing with bursary. Mano pach Leo Omwa. Erokamano ahinya kuom paro mopogore opogore mantiere kar kae. E kinde mabiro nyaka romo koni kanyo an gi welo ariyo madhi riwore kodwa sani Lennox Onyango mano japuonjre mano mar TUK kaachiel koda ka Steve Ray Otieno ma bende dhi bedo kar kanyo koro mojang ade ni kaduogo awinj ane paro mano mar Rigobert Song okoro ni jotend jopuonjre gi ma TUK osedhi Lennox gini nodhi kumoro koso noluong gi State House joma cha koso oseluongu koso un uneno gi mana e mbui kaka gintie sani kaduogo gidhi bedo ka giriwore kodwa kachiel kachiel mondo wabed e twak kod jopuonjre mawuok e mbalariany mopogore opogore ma pacho kae kik idhi mabor. Jipange na Viusasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Ushinde na Viusasa. Bonyeza star 487 star 3 hash na uweke 50 bob 2 au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, 1 milioni kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na Viusasa, weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, 1 milioni kila wiki na grand prize ya 3 milioni. Shinda mamilioni, mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. The world is coming to Kenya, and I am going to Kenya. La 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 Festac. La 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 Festac Kisumu Dala. Karibu karibu. Karibu karibu Mama Africa. Say welcome to Kenya. Music, arts and culture, Festival Africa, our traditions and carnival. Welcome to Festac. Food and texture. Welcome to Festac. Craft and sculpture. African banana. Coconut samba, Gengetone reggae, dancehall Kamakosa, dancehall Afro Jam Rock. La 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 Festac, la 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 Festac. From August 25th to the 1st of September 2024, Kisumu, Kenya welcomes you to Festac Africa. To book your travel, visit viewtravel.com, the official travel partner for Festac Africa Festival. Amune nenye komemwochi kenyun ile ane komakararan. Tuguk tugul ko kimi komie ak anendet ne koawech. Is Kalenjin your language of the heart? Ker konyekuk. Then we have a sweet surprise for you. Wow, ker kimnatetab chomyet o. Sobetab Tai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mune sikiun cheptong'ung neming'in asimakiker. Mamachin inye, mamache arusini, ako mamache kaing'wong ine. Kaiker, aibu nekakokochi wering'ung koit. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Tai, only on Viusasa. Shabiki, jiomoshe na Shabiki ya Vieta leo and win up to 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Alafu usikii kucheza Vieta mazeni as easy as 1, 2, 3. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, sawa? Then click on casino tab. Select convert chips, alafu select option ya buy chips. Weka amount unataka kutransfer, for example 50 bob. Kisha click on buy chips ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on casino na uanze kucheza Vieta game. Kaza ndege yako to the highest multiplier, then ingiza wins zako na bado ubebe over 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Jiomoshe na Shabiki ya Vieta. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Konya konya. Nyako ni dwaro tijni. Nyako no nyadundo seriously. Kata ka en kamano, igona simu, inyisa specifically. Kaka isekonya ok wadonj e ot. Aket chai wamadhi. Chalo ot machiegni. You formed a coalition to finish me politically. No. Koro baba Kama wacha gejo ni kuma koro dil pesa ga kanyo ka. kuma nyiewna An go gi tich tich. yawa. Why are you laughing? Or are you doubting my credentials? Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondo ibed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro moro amora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare, keti e mbele Yesu. Roda Nyarkokitmo, Ben Otiende, kod The Chwalist wuon wuon, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili Kalo. Kochakore saa 12 okinyi. Mana e Ramogi TV. Romo gi jwang' machiegni kendo wantiere kar kae chenro mar mbaka oromo dhi nyime. Wago mbaka kotenore kod chal mag weche kuonde ma jopuonjrewa obete. Iwacho ni mbaka ni ka gilose to en mana sigana ma imedo dhir kanyo kod jotelo mopogore opogore kama warango ni chal mar piny Kenya e weche mag somo to chung' kanye. Awako ni kanyo ni ndiknwa kokalo e mbui duto te mag Ramogi TV, Ramogi TV e Facebook, Ramogi TV Kenya e mbui mar YouTube kod Ramogi TV KE e mbui mar X kama iyudowa achiel kachiel. Asedonjo e chenro mano mosna welo ma Odhiso Okoyo fundi machung'ni. Erokamano ahinya. Joyce Ng'iela nenowa ka entiere Kilimani. Mosna Miriam en kodwa kaachiel kachiel. Miriam okawo ot mare. Ochieng' Palma owacho ni gima litna ni en ni bursary imiyo ng'ama onge gi ja skul. Koro iyudo kiuso bursary. Iuso bursary kama imadhe chang'a. Mane kama owache. Dibed ni mae gima timore kor gweng'. Ndiknwa ane SMS line en 2 3 6 0 0 mondo wayud ane kaka odhi. Imiyo bursary ng'ama onge kata ja skul. Ochopo kama ikuote andiwo to okawe to ouse. Bursary mar siling 10,000 iuso ne siling 3,000. Bursary mar siling 10,000 ng'ato kawo dhi go mbalariany dhi uso ne siling 5,000. Oyudgo pesa moro matin kaka onyalo kawo go simu moro machielo mar lipa mdogo mdogo cha. Ming'ado ji, ing'ado jopuonjre siling 100 pile ka pile. Kionge godo chuni iloro simbi. Mathoth mantiere kar ka. Mark Wuod Uyoma ni kodwa ka en Owimbi podi godo nodundo nenowa kanyo podi achiel kachiel. Fred Okoth bende ni kodwa kanyo koro mogo jwang'. Med konowa kindikonwa achiel kachiel e ote machuok asekoni kanyo 2 3 6 0 0 nakoni an gi welo ariyo madhi tudre kodwa achiel kachiel. nyaka sani nyakwar Ramogi Ajwang'. Gi paro ma gintiere godo arwako gini machiegni mondo mi gimos oganda gikonwa ni gin to gin jok mage to paro kotenore kod nywando omenda gi duto mondo mi osir somo ket somo manono kata maonge chudo moro amora obed free miwacho ni free education cha tiende nang'o dakika osekalo 5 tok saa 4 mar okinyi ma kawuono tudi kodwa achiel kachiel arwako Lennox Onyango e twak Lennox Onyango en achiel kuom jotend jopuonjre e mbalariany no mano matuk kendo kawuono otudore kodwa kachiel kachiel Lennox amiyi thuolo mondo mi mos oganda kae to bang'e miwa paro kotenore kod wich bar mosebedo kar ka kanenore e sekta ni mar somo. Erokamano ahinya. An Lennox Onyango kaka usewinjo no. An asomo e mbalariany mar TUK ma Nairobi CBD kanyo. Asomo weche mopogore opogore ka miluongo ni civil engineering. Kendo kuom dhi marach to amedo gima iluongo ni kathira wich mar odok kod mbui mag gik moko. Tiende ni artificial intelligence and internet of things. Koro ka wadhi e weche mag somo, kwadhi e weche mag somo, wich bar osebedo ndalo mag somo kendo wasefwenyo ni nyaka ne ker mokalo Kibaki kel somo nono e primary ji mang'eny nodonjo e sikul kendo ne nyiso ni dhano mang'eny ne nigi sirimo kod siso mar somo. Kwadhi malach bang' mano waduogo wafwenyo kakara ni somo odhi okethore gi mbele ka. Kendo sani nitie wich bar mosebedo kendo migoyo mbaka mapano okelowa kanyakla kae. Koro kapok adhi mabor, tanyalo wacho ni kwang'iyo historia mar somo, sigand somo, somo mokwongo ne mar jopesa. Kendo jopesa ema ne somoga. To bang' ka dhano oseketne ratichgi, somo nobiro ne ji duto te. Bang' mano, waneno kwadok e gima nwasewaye. En gima koduogo dhi vice versa. Koro kaloso e wach ma openji maloso e wach nywando gigi te. Kendo nywando gigi te mondo obed e agulu achiel mondo wanwang' kaka somo nyalo bedo nono. Mondo obed nono nono. Aparo ni en paro maber. Number one, nikech gik mosetimore, ing'e ni wawacho ni the end justifies the means. Giko mar gimoro ema nyiso ni gimoro notimre nade. To kwawacho kamano, to wafwenyo ni gik mosebiro mopogore opogore kotenore gi weche mag somo. Kaka number one, wach masani wawuoyo miluongo ni new funding model. Waloso weche mag bursary. Waloso weche mag county. Waloso weche ma somo oter e county moko odong' e sirikal mamalo. Weche gi tete tete king'iyo, to wafwenyo ni nyaka ne somo ter e county mapiny. Mano somo mar ECD cha gi lower gi mopogore opogore junior secondary gi. To ma odong' e sirikal mamalo osekelo ng'ikruok mopogore opogore. Kendo wafwenyo ni nitie kuonde ma county winjo ni ochule ji, moko pok ochule ji. E yorno, somo koro ok en gima koro inya wach ni en gir piny yote. Ok en gima koro national kaka onego bedi. Koro paro mar keto gigi e agulu achiel kendo an aungo wach mar tero gigi te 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 sirikal mamalo, golgi e county, tergi malo dichiel. Ma ka wach rach to jopiny te nigi ng'ato achiel ma gisiemo wang'e. Mok ni county moro odhi kama, county moro odhi kama. Koro apani en paro maber. Koro wira nikech sa wane mondo awegi kanyo mokwongo. Erokamano ahinya. Steve Ray Otieno, inya kawo thuolo mondo mi imbe ikonwa mari. Awinjo kanyo e kiru machielo ipenja kanyo ni en RTTI koso en RTI. Ae ikonwa kanyo ni e kar tiegruok mane, arwakni machiegni. Erokamano Cleophas. Ago erokamano. Nyinga osewachi koro ok adwa kawo time mar ketho sama mar wacho nyinga. En RTI, Railways, RTI. RTI, Railways Training Institute. Bursary opogi e kidienje to wacho ni idwa kelgi kumoro achiel. An penjo na mada penjo jok madwa kata duoge kumoro achiel. Kang'iyo gima county chiwo 5,000. Women rep 5,000. Gigi kiriwo gi te kiriwo gi mar president no pok nayudo. An mano pok nawinjo wachno. Gibiro moko maromo 30,000. To school fee mari en 100,000 kata gi 20. Mano school fee mari. Koro kata duoge kumoro adi? Kumoro achiel, an aneno ka pod ok nade, ok odhi chopo gima waparo. Kasto, second thing en niya, iwacho ni there should be free education. Na temo pass through constitution rights mag johigni 18. Constitution restrict parent niya, kokichulo ne kokinyal tero nyathini e sikul e primary gi secondary, yeah? Imako janyuol. Manyiso ni wan jo campus wa johigni 18. Ineno, wadhier wate nikech onge tich mosetimo nade mwaseyudo. Kasto idwa kawo ng'ato nikech koro idwa kawo advantage nikech ng'ato janyuolni. Koro idwa ng'i janyuolni ni gang'o, yet seche gi osekawi to weyi ni ja Kenya. Koro koseweyi ni ja Kenya, idwa nyis ng'ato ni koro idwa ng'i gi janyuolni. Ka janyuolni ni godo, in koro ok iyude. An nyaka chak somo pok ayudo bursary. Gimomiyo pok ayudo bursary? Nikech josiasa MP wa ok rach. Wan nyaka privilege gi ng'ato ni Raymond Omolo, PS, Raymond Omolo, ok orach. But kidwa dhi chopo ir Raymond Omolo kata ir PS, nitiere jok moko piny ka, ata mano osetina ga godo, ni wakonyo jo UDA komondi. Nikech jo ground to ng'iwa. Idhi manyo bursary from an MP manochung', ma the ground man knows very well ni ito ne pinge. Tidwa dhi kwayo ang'owa? Idwa dhi kwaye bursary nikech bursary omigi. Koro an idea mande agombo ni sirikal kata kabedo kidwa kele kumoro achiel. Jogi nigi data swa. When we in high school nitie gimoro ni NEMIS. NEMIS ni it took data mar ji te makata dhi osiptal mane tiyudi gi NEMIS ni. Why can't they make ang'o mondo iketo gine bodonje pesa? Nikech ka gidwa make something ma free, if they are fair they want to make it free, kata ka gidwa keto wasom maber. Giwacho acha ni owuok go from up kuma pesa no nitiere. To donje account marwa. Why do you need to go bring them to the from them? Wadwa miyo gi thuolo mar dhi go siasa koso dwa timo negi nang'o? Nikech pesa no ema giduogo to ginyiso niya nachiwo bursary to nochiwo ni siling 5,000 te higa mzima. The all semesters 5,000. Emoduogo wacho ni dong' nachiwo bursary mondo tere tam mar ang'o? Mar ariyo. Koro gino wacho ni an idea ni gi kaka data wadhi no our data is jok mantiere school. Ging'e skunde mwasome, skunde mantie Kenya ka ong'e te nikech kok gichulo tax. There'll be question. In fact, kata directors of the school, kata vice chancellors can be fired. Kok gichul tax. But kochopo kama idwa chulnwa, koro idwa duoko ang'o? Ir governor mondo mobi ochulnwa. Dag use the same data no mondo gichulnwa fee direct. Yeah, mondo wach otim nade? Obed morumo kamano. Awe achop gi kanyo. Erokamano ahinya. Rigo Basong ne wachopo kumoro mane wang'awe ni jotend sikunde kata jotelo mag jopuonjre gichopo kama chal nade. Akia ka Lennox wa gini odhi e State House odiochieng' manyoro, inyalo konwa sani uoro jotelogi mondo mi gidhi kar jot mar jatend piny Kenya. To iwuo ni romo margi kod jatend piny Kenya nyalo chopo jopuonjre kama chal nikech en gimoro manochako bedo maliet ne jopuonjre duto to ahinya ne gipango koro ng'anyo dhi bedo kar ka. Wadhi neno ka moko oso ofukegi. Chuma liet kik imul biro wang'i. Koro awach gima anya wacho ni ande kama jo students osechopo ni aneno ka the only thing manya cool gi down en ni ati you do what they want. Nyicha no, nitie romo moro mane nyicha nitie gi PS mar education gi student leaders ma nokethi because of the new funding model, and the student leaders requested to have a meeting with the president. Nyoro kar kae, nyocha kar kae president ero ne gidhi kama jatend piny Kenya odake. Ok rach, lakini gima ng'eny ati nitie student leaders ma be onge ofis kaka wan. And we are going to draft that later. Lennox Ndeda nyoro nokochopo State House kata cha. Lennox Ndeda nyicha wantie godo kanyo. En sama ne ji donjo e State House, ne wan kode, en nokodonjo e State House kanyo. But what I want to say ni romo e State House ok rach. Yes, udhi romo, lakini what's the outcome of romo mano teru e State House? Is it something beneficial to the students? Because education is a basic need. Dog. Education is a basic need. Mano, we have a right for education. Negi dhi romo, yes, but ka romo no will not produce gimane students dwaro, to romo no will be null and void. Koro wan romo no ok dhi konyowa. Gima wan wawacho ni ande ka jatend piny Kenya ok dhi winjo gima nwawacho mar number one, fee must be lowered. Iyawo mbalariany, wadhi kanyo, comrades power, comrades viva. Wadhi wang'eyo ati comrades power pek mologa power stay kae. Mar Nyasaye maduong' kende, lakini romo no ne ber. Lakini kok otimo gima ne students dwaro mar student leaders no koro wan okia gima ne giwacho nikech ne ok gikonowa. Erokamano. Iwache kanyo e yo makare. Kiwacho ni ero gidhi bedo kanyo ka giluwe e yo machal nade Nyakwar Ramogi Ajwang'. Iwacho ni ati comrades power no is the second power after God given power. Mano e kaka giwache to Rose Olang' nigi paro mopogore kod chenro duto ma wasebedo ka wadhigo nyime ka. Rose nyamana lero next. Mokwongo gima anya wacho ni kaka ne Lennox ochako wacho ka chon kanyo ne iyudo ka education ne en gi joma yude to wadhi wachopo kamoro ma koro ji te nyalo yude to kaka wachiko ni kuma koro school fees ochopo 100,000 chalo ka gima koro oneness mane wan go equity mane nikech kata ka wan e school for example ka wan e mbalariany Machakos iyudo ka ng'ato nyisi ni an ing'eni nasomo Alliance indi nyisa ni an be asomo Pierre Got to lakini wan ka te to school fee be wachulo mana ma wachulo ni to sama koro osechopo ni iyudo ka ochopo kuma ka janyuol ni ok nyal yudo pesa ni nikech bursaries gi ok ane ka inyalo depend on gi ahinya ochopo kama koro ka janyuol ni ok nyal yudo dhi chuno ni ok idhi donjo koro somo kendo dhi bedo mar joma nigi pesa to mano gima ok ane ka ber nikech kaka owacho en wan gi freedom of like en gima wan gi rights en gima onego en kaka basic need en gima onego wayudi koro onego school fee no odog piny be kaka owacho ni comrades to koamua ni wuok oko to ubro neno marach koro yeah kasto paro mana mar student leaders no kaka owacho no the status ok rach mano ber ahinya to be wadhi be nitie gima wadhi yudo kaka gidhi status be nitie loso moro ma gidhi bedo go be nitie results ma wadhi neno be nitie change ma wadhi neno koso gin gidhi to imiyo gi margi gisoyo e fuku to wan pod wachandore onego bed ni nikech wan ema wayierogi ka gidhi kuchocho onego bed ni giwacho pachwa to pachwa en ni fees odog piny ka gidhi kuchocho onego gi represent wa ok onego gidhi gi pachgi koro kata ka gidwa dhi kamano onge rach en mana ni koro wan wadwa neno results mano e gima wadwaro results ma wadwaro ni be ka wayudo to be ok ubi neno wa oko wabiro mana bet e class to wasomo. Ka result iwacho ni mano mane dwaro ahinya maduong' ahinya mantiere oko kae. Kapok adhi ir Emily, nitiere ote moro kar ka. En ote moro nyakwar Ramogi Ajwang' madwa rango ka kia ka wayude e mbui mano ote mar Maureen Okal. Obiro kanyo ka okalo SMS line no ma en 2 3 6 0 0 to kata kopogore gi mar Maureen Okal nitie machielo madonjo kar kae man Perez Otieno owacho kar ka ni owada an adhi manyo bursary ne nyikwaya makiye ne awuotho to ne ok ayudo koro an aweyo wach bursary imiyo mana joma ong'e ipo ni mano e kama geno duto osedhiye jotwak mano koka ang' omiwa paro kutene kaka inyalo lok gigi duto nitie wach bende mowuok mano kuom duolno ma ochung' ne rango kaka ikeyo omenda mopogore ka ang' asomnu e kinde mabiro kar ka to sani asoma ne ote mano mar Maureen Okal owacho kae kamae owacho ni please nyis jonyuol gi nyithindwa ma oluong e universities and TVETs mondo kik giwe nefese gi lal kamano kitimo mahino gi report e college kata tek kamano wacho ni gitimo atima mahino gichopi wacho ni Nyasaye biro yawo negi yore mago mag chulo negi fees loan bende kik chunygi ol ma giwe ma ok gi apply Emily giwinjo kanyo koro ka Maureen ooro ni ote no kanyo gi jowadu mamoko mane osewe loan ni aya wacho gi nyisgi ni piny tek but taking the step of faith dhi loyo negi lweny ni mano ote mare kar kanyo kaka ochiwe mano mar Maureen Okal mano ote modonjo kar kanyo achiel kachiel ang' wane ane kanyo achiel kachiel Hannington Oguk achiel kuom jotend jopuonjre ne en Chuka kata sani owacho ni watching live from Embakasi East owacho ni reject new funding model konwa gimomiyo idwa ni reject Oguk ndiknwa andika kanyo kendo mondo ikonwa gimomiyo idwa ni mondo mi ogole ang' iduok paro kata ote mar mano mar Maureen Okal to sani nitiere jata tije mano mar Universities Fund to ma en marwa waduto mondo mi wawinj mondo wane kama wadwa bedo kode kwarange achiel kachiel owacho kar kanyo nitiere loan mohewo jok ma oseoro kwayo mohewo 127,000 Ka iwacho ni nitiere appeals bende marom maromo 10,000 mago mosechwal ni an ok adwa bedo e band 5 nikech gima chalo kama. Ang' ikonwa ne kanyo kaka entiere bende Rigobert Song. Machielo bende mowacho kar ka ni weche mag free education. Owacho ni process ni nyaka kal e od bura maloke malok chike machalo kamagi. Owacho ni sani bende ineno kaka universities nyalo review cost magi mag programs mopogore opogore. Lennox ang' ikona kuom ranyisi engineering how costly is it nyaka sani nyalo bedo ni opek e yo machal nade e wechego mag chudo mano ka gintiere kar kacha. Owacho ni onge nyathi moro amora madhi bedo turned away koreport e skul. Owacho ni wach maduong' ahinya mantiere ka en wechegi mago mag banding kende modong' kar kae. Banding ni chieng' mibo apply ibo koni kanyo ni in e band 1, in e band 2, in e band 3. To sirkal bende yango kar ka ni mano Kosgei kanoloso jatend jotije sirkal. Owacho ni jopuonjre riambo. Iwacho kanyo ni iwacho ni babani kata mamani en peasant farmer mondo mi keti e band 1. Ka girango to iwacho ni adieri mar wach bende onge kar ka. Wach mag jonyuol mondo mi owuog oko gi jopuonjre mondo mi odhi adhiya okaw applications gi. Iwuone ni gimoro mayot mondo japuonjre owuog awuoga kata koonge fee. Odhi adhiya school to report gi geno ma kaka Maureen Okalo wacho. Emily. Skul ok inyal dhi ka ionge pesa moro amora. Ok an sure ni inya donjo ka pesa onge. E, koro application to inyalo apply ka in gi geno ni ibro yude. Kaka an to koro adhi apply but ok an sure ni adhi yudo help. E. Geno ni lal nang'o? Nikech iwacho ni inya donjo kata ka in gi omenda matin no koro kioro kwayoni to iyudo ka sir moro nyalo biro. En geno malal ni sir ni ok dhi chopo koso, koso nyalo bedo ni odhi lal kumoro. Pesa no ok ane ka dhi chopo. E, mibadhi ng'eny e Kenya e yore mar somo kae. Nikech iyudo ka pesa gi iyudo imiyo nyithi jonyalo. Ema yudo pesa help gi ahinya gi bursaries. To nyithi joma ok jonyalo gi ok yudgi. Kendo gi, kata ka giyudo gi to giyudo gi matin ahinya. Erokamano ahinya. Kama gintiere Miriam, odoko mana mar jomoko kende madhi yudo thuolo mar donjo kuonde mag tiegruok kata mag yudo sir mar omenda. Donjo adonja e sikul kaka iwacho ni idhi adhiya, idhi chopi, i present yourself, tiwacho ni ichopi, onge ng'ama dhi riembi. To wach maduong' ahinya mantiere ka en banding. En gima nyalre koso nyalo bedo ni ikoni gima opogore kama intie. Mbalariany ma intiere nyalo bedo ni en mar ji giwegi. Ha, ing'e ni mokwongo nitie gima iwacho ni iwacho gi dho wazungu ni action speak louder than words. Ok diwach awacha gimoro ting'e ni in to ok inyal timo ang'o, ok inyal time. Kata giwacho ni gidhi yie ne ji ni mondo odonj e school kok ichulo fee, accommodation be miyi for free. I don't think kamano en gima nya bedo possible. Nikech ere kaka Vice Chancellor cha dhi yieni ayieya niya ni idonj adonja e class kacha cha ibed abeda ni ibet e lecturer, ibet lecturer puonji nono, school be ininde, ininde nono kamano, it is not possible. Onge ng'ama dhi yieni. Mano gima I don't think it is even reasonable enough to think ni nyalo bedo. Asto gi kaka be iwinjo ni wach bands no. Kata gi an dwadwar ng'eyo ni giwacho ni idhi miyi loan ni depending on yuto mar janyuolni donge? Awinjo ni nitie band 1, band 2, band 3, band 4, band 5. Ma are band 1 ochako gi joma yuto gi ni piny kabisa nyaka joma jomoko. Koro ka ja band 1 awinjo ni ja band 1 ichulo ni 70% to janyuol dhi chulo 5% ma 25% en loan donge? An gi an example, an gi osiepna moro, wuoyi moro ka onego odonj school Moi. Nokonowa ni odhi timo nini nursing, medicine. Medicine kineno fee ne kende to ipenjori ni idhi somo to maendi seche go ok in kendi misomo e school, ok in kendi ma in e mbalariany. Iyudo kata ni janyuol nitie gi nyithindo adek mantiere e mbalariany. Koro iyudo ni kaka en for example, no apply. Oketu ni mondo u apply process ni te donge? I apply process no te. Indiko yuto mar janyuolni. O expect ni kadhi ka rach kode to onego donje band 1 kata band 2 to kane duogo oketne band 4. Koro openjore ni ma en nosewacho ni en ok odhi dhi school nikech koro odwa nyiso janyuol ni ang' nichula 100 and something thousand. Ayu janyuol ok wane ka janyuol dhi bedo kata able timo gima chalo kamano nikech seche moko iwinjo kata ni janyuol chamo omena dala ang' no chula 100,000 ni of which aneno ka mano dhi kelo a lot of stratification of classes nikech idhi yudo ni dhi kelo gimoro mane timore chon cha ni nitiere joma nigi pesa nitie joma onge godo iyudo ni ng'ane koro nenore ni ah an an dong' achulo fee te an achulo pesa in pok dong' kata sani dong' kin school ka penj dhi ka idwa tim donge ok yieniga mondo itim kapok ichulo fee te tiwinjo ka ng'ato nyisi ni ah pok ichulo fee te kare nitimo ang'o ka koro 20 emane wachulo to ng'ato koni kamano to koro kochopo 100 to odhi bedo nade koro aneno ka gino ma giwacho ni ng'ato dhi adhiya skul nodhi obed skul no bok dobed possible as such kaka de giwache no nikech odhi kelo wan odhi kelo ok ane ka en gima nya bedo possible. Erokamano Miriam. Lennox, chal mar somo e mbalariany gibiro gi nengo mopogore opogore mane kama Universities Fund wacho ni costing mag course ka course e gimoro monego bed ni ineno ni nengo ka, nengo course ka course ikete kama chal nade. Review ni mok en tielo mokwongo mabedo ka kidhi time nengo mar engineering nyalo bedo ni ni malo tuk moloyo MMU. MMU weche mag fwambo nyalo bedo ni malo moloyo course kaka itime bende tuk e kind mamoko mantiere kar ka. Ikoni ni kaka fee mari ka intie go matin idhi gi matin kanyo kata kionge go tichopi onge ng'ama idhi riembi. Adieri mar wach mane matimore kata kama intiere kineno jok madonjo. Ang'e ni moko osechako donjo e sikul kinde ma waloseno. Erokamano. Koro kata kapok aduoko mano, ng'e ni bi ing'e gimomiyo noket school uniform. Ni ji rwako uniform. Mano e rwako piny mzima. Ka ji pod nie primary kendo ka ji nie secondary. Uniform noketi mondo ng'ato ka ng'ato kod ibed gi ng'a, ibet gi ng'a, somo wich koro kanyo kathira wich ema koro goli oko. Omiyo inya nwang'o ka nyathi ramoko dhi nega nega gi soup motimore marach. To nyathi ng'ama omuoch tiyudo ka bet nege e pange gik moko. Koro uniform noketi mondo gini. Koro mondo somo be odhi maber, pod obed abeda uniform throughout. Obed uniform nyaka kaka ichule ku obed uniform. Koro ka adonjo e weche mag banding kapok aloso engineering ni matin. Banding ni ing'e ni en gima rach bedo mamor ni dhier. Ma gima dhi kelo dhano dhi laro dhier Kenya ka pok odwaro nwa. Nyaka ramoko dhi wach na dhier. To dhier no be kisedware tibedo abeda ng'ama odhier kama. Koro banding ok dhi bedo maber. Kaluwore donjo e wach mar engineering. An kasomo engineering higa achiel onego achul 657,000. Ja medicine onego chule gimo 700, 700,000 kadhi mbele. Koro kinyisa ni ero ajaband ginene. Ajaband 4. Nikech wuonwa nopuonjo choo higni mag 18 kucha. Ne nitie payroll. Ichulona kata 10, ichulona 5%. I mean, achulo 5%. King'iyo gino, pod ng'eny moloyo pesa machulo sani e old funding model. Sani yudo ka chulo 30,000 e higa katimo course. Kimiyo kiko kwano 5% mar ma, odhi biro pesa mokalo kanyo. Pok imede lab coat, pok imede safety boot, pok imede T-square, pok imede set square gi French cuff. Gigi te kiriwo te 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 te. Kidhi ka dakteche bende king'iyo gik madwaro. Course moro amora nigi gima dwarore. Tinyisi ni dhi school nono. Sama idonjo king'iyo joining instructions, inyisi ni onego ibed gi ma gi ma gi ma. Tidwa ni idhi nono. Giko mar new funding model en ni jomodhier mogik dhi medo dhier nikech gidhi bedo gi loan mang'eny mogik. Mano e giko mar funding model. Koro kwanono gini, wang'ino ni giko mar wach, end game, en ni jomodhier dhi dong' jogope, joma idhi bandhi. Joma jopesa dhi bedo maonge gowi, gin gidhi adhiya. Mano e giko mar funding model. Mondo jomodhier odong' jomodhier, joma nigo joma nigo. Ma kata ka nyichi dhier to konyi to inwang'o tich. Pod idong' adong'a e dhier nicha nikech loan michulo ng'eny moloyo ma ng'ama ramoko chulo. Erokamano Lennox Onyango. Nyakoro mag joma ne chal mar wach kama intiere ndikonwa miwane paro mopogore opogore. Aduogo ka kod Steve Ray, Rigobert Song, Rose Olang, Miriam Achieng' kaachiel koda ka Emily Auko. E twak masani nyakoro mag joma duogo ka bende wawinjo ne gik matimore e kaunti ma Kisumu, kaunti ma Kisii kod mamoko mabedo kwa luno odiochieng' ma kawuono. Wakawiyo masani ka waduogo twak dhi nyime, kik idhi mabor. Jipange ushinde na mbio sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Rewind and come back again, Selector. Nostalgia is the name of the game. Join me, Anita Mbuya Damiano, and Terry Mikamba every afternoon from 1 to 4 p.m. on The Rewind. Hot 96. May you be blessed in your coming in and your going out. May your name be mentioned in a room filled with opportunities. May you have a Midas touch, and everything you touch, may it turn into gold. Blessings. Dial star 811 star 402 hash to get blessed. Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende ma nengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo wi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi siling 603 kende koriwo nyaka osuru mar VAT. Chul atamalo 40 iyud molos sani sani kikeloni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 07 08 357 201. Ligi imerudi. Your favorite team na players wako back in action. At shabiki.com kila siku ni siku yako. Weka bet yako ya 49 bob or more on at least 3 games na ukamate free bet ya 100 bob leo. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what he, gima Jakom dwa wacho. The opposition nodhi nyaka e Supreme Court e we awatieki. Oliet nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. An achungo mamak ratil kadhi lwar piny. Ka adwa ni wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak mago ratil piny. Wan wasegore ne opposition, wan wadagore ne opposition 50 years. Mae ok ipar ka kele wich bar moro. UDA onge kama osedonje. Adwa ni penje Bati. Koso donje kona mane? Saa achiel gi nus otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. Wanasema you don't have churches. We are only beating you up. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Mane Ramogi TV. Gin mine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gi siso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nie telo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyowa lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto ma gikale. We want leaders to be fair to the nation. To e Mine Wacho, sigand miyo ka miyo ogen. Mine Wacho, ngeso ka ngeso kod Jaelieta. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ni ne riambo. Marach, kendo idwa hewe, kendo iriambo mohingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asayi mama. Nasekweri ni ok an mama ukichak iluonga gi nyingno ero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendo ing'e ni wan osiepe mabeyo, lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema, Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Nyakwara mogo jwang' machiegni kendo en mor mara ni pod ikete kar ka chenro en mara mbaka oromo weche thoth ahinya to awinj ane mokwongo gik matimore e kaunti ma Kisii nwasingo ni nwakawo paro mawuok e kuonde mopogore opogore. Crispin Otieno ni e kaunti ma Kisii okinyi ma kawuono dani watudore kode okonwa ne chal mar wach e sekta mar somo. Nitie gik mathoth matimore, weche mag omenda, ng'anyo mag jopuonj, chal mag ng'anyo mag jopuonjre kama gintie ka gikwedo new funding model kata kit siro somo mag jopuonj mbalariany, jopuonjre e mbalariany mopogore opogore. Crispin, mano emoikonwa okinyi ma kawuono ka ia e kaunti ma Kisii. Oyawore ahinya Cleophas, awinjo yo makare ka an e kaunti ni ma Kisii. Nadwa ni mondo alos kod jopiny kod jonyuol e weche maluwore kod somo. Ang' niyie nalos kod mano dho Kiswahili mondo wawinjre gi jowa makoni. Naam, hapa nilipo nipo katika kaunti ya Kisii tayari kuzungumza na wazazi pamoja na washikadau mbalimbali katika sekta ya elimu, hususan kuhusiana na maswala ya ufadhili wa masomo katika vyuo vikuu. Na hii leo asubuhi nataka kuzungumza na baadhi ya wakazi wa kaunti hii ya Kisii waweze kutuelezea tu wao wanazungumziaje kuhusu swala ambalo limeibua hisia mseto kutoka washikadau mbalimbali katika sekta. Itakuwa nikianza na wewe hapa, kisha tuzungumza na vijana. Tuambie unaitwa nani, alafu kuhusiana na mfumo wa elimu ambao serikali inajaribu kuweka kwa sasa. Maoni yako ni yapi? So kwa majina mimi naitwa Albert Ratemo. Mimi ni mkaaji wa Kisii County, na kusema kweli lengo letu na nia yetu ni kuona kwamba watu ambao wanasoma wanapata nafasi ya masomo. Na zaidi kama serikali inatoa hiyo pesa ya kuinua masomo katika sehemu zetu tunakokaa, inakuwa vizuri zaidi. Lakini kulingana na vile tunaona, kwa kweli hii pesa hata kama inatoka haifikii wale ambao ni maskini. Unapata hii pesa inarudi tena, inarudi kwa wale ambao wanajiweza. Tukichunguza vizuri, sisi tungetoa maoni kwamba hii pesa ikitoka ipate usimamizi mzuri na mfumo mzuri ambapo ifikie kila mwananchi ama kila mtu ambaye anahitajika. Hiyo ndio mimi ninasema, na watu waweze kushirikiana sana katika hili jambo. Na ukiwa kiongozi, ikiwa we ni kiongozi labda mjumbe ama MCA, fuatilia na usiambie watu hii ni pesa yako ya mfuko wako. Sema hii ni pesa ya serikali na hii ni pesa ambayo inafaa kusaidia watu wote ambao wana uwezo wa kusoma na ambao ni maskini. Asante sana. Na wewe kama kijana labda unahisi kwamba serikali inawapokonya muda ama nafasi ya kusoma wakati huu kuhusiana na mfumo wa ufadhili? Naam, kwa majina ni Nyakundi Dickson, mkazi wa Kisii. Ningependa kusema serikali haijaweka ile mkakati mzuri au mwema kwa vijana kama sisi, kwa sababu hizi pesa zikikuta huku juu zinawekwa vizuri, zikifika hapa chini zapotea. Kwa nini? Kwa maana kuna hii kitu tunaita corruption, imeegemea upande wa serikali sana. Hawajui chinzi ya kuweka hizi pesa zifikie wale watu wa hapa chini. Sana sana tuko na watoto mayatima wamefanya vyema wakapita wakaenda chuo kikuu. Tuko na watoto maskini kabisa hawapati help kwa sababu hawa matajiri wanatumia pesa ili kuongezewa pesa mingi. Mostly unapata mtu analipa, ukienda kwa ofisi unaambiwa toa kitu kidogo ili uongezewe. Sasa huyu maskini yeye hana chochote, hawezi toa chochote, na huyu tajiri yeye ako na kitu anaongezea. Ndio maana hii mfumo haitatusaidia. Na jana niliona CS aliongea kuwa hii mambo na pasari ziwekwe pamoja zisaidie watoto wa shule. Hata kama akiweka hivyo, kama bado watu wako na hii tabia ya kupokonya pesa kutoka kwa watu maskini, bado haitafanya, kwa sababu bado hizo pesa haziwafikii vile vile wahitaji. Ni vizuri tu wajaribu kutafuta mbinu mwafaka ya kusaidia ili jambo. Shukrani. Hebu tuambie kuhusiana na university funding model, wewe maoni yako ni yapi? Asante sana. Kwa majina ni Emmanuel Memusi. Mimi ni mkazi wa hapa Kisii. Kimasomo nyumbani ni Narok. Ningependa pia kuunga mkono wenzangu walioongea kwa kusema kuwa hongera kwanza serikali yetu kwa kutufikishia yale mahitaji yenye tunaomba kama help. Huko juu mnazipanga na zinakuja, kwa kusema kweli mnaonyesha kwamba mnatusaidia. Lakini hatuelewi hapo katikati ni nini kunaendelea, kwa kuwa unapata tunaambiwa ati mfumo ni connection. Kupata pia help ambayo inapaswa kuwa mwanafunzi kutoka familia inayojiweza ama familia ambayo haijiwezi wasaidike. Tungependa kuomba kwamba Ministry ya Education na yoyote ambaye angeweza kusaidia kwa njia moja ama nyingine, ni kwamba hizi pesa zinafika, lakini sisi kama wanafunzi ambao tungepaswa kusaidika na ama kuwa beneficiaries ya hizo help hatuzipati. Tungeomba serikali ituchunguzie na itengeneze mbinu mwafaka ya kufikisha hizi pesa kwa mwanafunzi ambaye anajiweza na yule ambaye hajiwezi. Asante. Asante sana. Haya, tusikie kwa wazazi wawili hapa. Kwa majina mimi naitwa Justus Orondo, mkazi wa Ogembo Town. Ningependa kutoa maoni yangu kama mzazi. Kriteria hii serikali inatumia kupeana hii pesa kwa wanafunzi haifai. Hata sijui walitumia nini. Kama mtoto yangu anatakana kujiunga na Masinde Muliro University on 29th. Amewekwa band 5. Band 5 ni ile familia matajiri, na mimi sio tajiri. Kwa hivyo ningeomba serikali waangalie ile kriteria walitumia. Walitumia kriteria gani? Kwa sababu wameniweka kwa ile familia matajiri. Mtoto yangu anatakana kulipa ile wanasema res needy. Kwa ukiangalia yake. Maoni yangu ni hiyo tu, nasema wabadilishe. Asante. Tupate kwa mama alafu tuje kwa karibu mama. Wewe pia tuambie maoni yako ni yapi kuhusiana na mfumo wa education ama university funding. Asante sana mtangazaji. Mimi kwa majina ni Grace Ingala, nimetoka sub county ya Bonjari sub county Kisii South. Mimi kwa hizi pesa ambao serikali inatoa ya help, ukweli wametafuta mbinu ya kukula hizi pesa, na pesa hizi zinalenga wale wazazi ambao tuko chini. Kama mimi ni mama mchane, niko na watoto ambao wako university, watoto 4. Nimejaribu ku-apply hii help, haikuji. Watoto wangu tumejaribu, haijawahi kuja. Sasa sijui wale ambao wako nayo hiyo pesa ikikuja ndio wanapata hizi pesa. Na itakuwa ni laana sana. Kama president wetu mahali huko unasikia tunalia sisi kama wamama wachane, tunalia kama sisi wamama maskini. Hiyo pesa tupate priority ya kwanza, watoto wetu na wao wapate kubadilisha historia ya michi yetu. Asante msikilizaji. Asante sana. Haya, tukimalizia kwa ufupi. Kwa ufupi, asante sana Crispas kazi unafanya hapa Kisii. Mimi kwa maoni yangu niko na mtoto ambaye anajoin university. Kutoka huko juu vitu itakuwa iko sawa. Naomba serikali ifuate kitu inafaa ya kwamba ifuatilie hadi mashinani. Na kitu kingine, hao wanafunzi walijoin ama wali unapata mwanafunzi aliandika kama babake ni mkulima. Sasa serikali ikachukulia kama ako na eka ama ako na ng'ombe anakamua ama ni mkulima ambaye anajiweza. Mwingine anaandika kama ni mechanic, unapata ni mtu ambaye ako na kioski ama ya kutengeneza vitu ama kuunda magari, anaandikiwa band 4. So wacha ifuatilie na la maana ifanye kitu ambayo inaitwa mashinani kutoka grassroots. Hata wanafunzi waweke kwa hiyo bandi wawe kama viongozi. Ni mchungaji Pastor National Osoro kutoka Kisii hapa. Asanteni Crispus. Asante sana. Haya, mana kaka iwinjo no Cleophas, mano dong kaka jo-Kisii loso kaluwore kod weche mag somo e county ni. Miyo ang' ne awegi kanyo kendo wamedo mana luwo weche manyien ma biro kanyo. Ang' ne wanyis jowinjowa gigo matimore e county ma Kisii kaluwore kod weche motenore kod mag somo ahinya e sechegi makoro jonyuol chano mar jopuonj chano mar dhi gomo kendo jopuonjre bende chano donjo mbalariany mopogore opogore e thur kae kinde ma pod weche medo mana nyuolore koni kod kocha. Kok kamano ang' nawegi kanyo, aduoko kendo iri Cleophas. Erokamano ahinya Crispin Otieno, ibago twak e yo makare kendo wawinjo ywak mag jonyuol hie to gin mage. Wawe mondo imany weche mamoko mabende timore e county no ma Kisii. Nyakoro Jwang' mano Crispin Otieno kendo lero kanyo e yo makare. Nitie wach mantiere kar ka kotenore kod weche mag omenda. Nalieko ni mana kacha gigo manowacho. Wawinj ane sani kaka noloso achiel kachiel mano Monari motelo ne kanyo Universities Fund mondo wawinj ane chal mar wach to en mane kae to bang'e wenda auchiel ni e studio kar ka ang' aduogo ayud wach mogik kotieko twak. We have already processed over 127,000 loan and scholarship awards. We are in the process of evaluating the appeals that have already been in the process. As at yesterday evening, over 10,000 appeals had been processed, and this shows that there are many Kenyans who are still interested to ensure that they are banded in the correct band. This is a continuous process, and our aim is to ensure that we place Kenyans in the correct band that they are supposed to be in. We will continuously update and ensure that we do this. What I would want to let the students know is that they should not give up hope. The universities have been very cooperative. All the students who were expected to report, or the universities that have opened, no student has been turned away. Mano chal mar wach kama entiere. Adwa ni kae ma koro ayude weche mogik ma wadhi bedo ka watieko godo ka achiel kachiel. Gik mwacho kar kanyo kod paro kotenore nyaka gi ng'anyo mag jopuonj mantiere kar kae. Ayud paro ka achako kae kod Emily. Emily, paro ang'e ni thoth notieko kwa wadhi ir Steve Ray kaeto bang'e ang' abi kori koni koro kayudo wach mogik. Yes, Steve Ray, wach mari mogik dhi bedo mane kotenore kod weche mag chwalo omenda ne mbalariany, pek ma jopuonjre bende yudo. An gi thuolo matin ahinya kaeto watieko kimedo gi wach mari mogik. Ng'anyo mag jopuonj bende ni ka. Erokamano. We achak gi ng'anyo mar jopuonj. Ker nowuok kodhi loka to wacho ni koduogo to duogo gi pesa ma serious, pesa mang'eny kabisa. An chandruok man godo ni ker kodhi ga oko kata samoro amora mowuoyo e dho nam kata kumoro mowuoyo e ndara, wawinjo billions kabedo mentioned kendo iluongo nying pesa gi. But wan kaka wantiere ground kae, ok wa feel effect. Idok e school, pesa nogol maru mar ang'o? Kaka winjo kaka ni check ni temo nyiso ji pesa mowuok nwa from treasury ma mantiere from president bursary, mantiere county bursary. But ka pes gi te nitiere kendo kaka iluongo with the names of billions, why don't we feel dak wabede gi yot? Dak wabede gi yot mar ang'o? Mar chulo pesa ni. Kasto mar ariyo ka wadwa kende wach mar dak, bede mbalariany. Bede mbalariany kaka wan inyiso nyathi skul ni wuog awuoga idhi adhiya idhi somo. Otek nikech ere kaka ida wuok idhi somo ka ng'at mantiere iye kanyo to ok tim penj nikech oonge pesano. En to nosedonjo entiere iye kanyo. Tiwinjo ni odifa term kata 2 terms ng'ato ose defer. Tinyiso ng'at ma pok odonjo ni idhi adhi idhi timo nade idhi donjo. Engineer nowacho about something amba timo engineering. There are requirements kende ma ka pok idonjo e school, requirements mantiere ka pok idonjo e school, they worth almost 50 to 60,000 mondo mi ibed miyud gigo te mitimo nade mi iting'gi e lweti. Koro seche ma inyisowa ni somo idwa duok piny ni ere kaka odwa dok piny, odwa duogo nang'o. Kasto kachaka adwa somo gimoro kae. Katieko. Wea katieko, wea aduogane, adwa miyo ji Ok atim laws but I found this kendo apani ober. Asome gi Kizungu aloke gi Dholuo. The Basic Education Act in 2013 guaranteed the implementation of the rights of free and compulsory basic education, part 5, part 4. It provides the establishments of pre-primary, primary and secondary school, adult and continuing education center, as well as special and integrated school for learners with disabilities. Kasto odhi mbele kanyo kowacho article 29 wacho niya provide that no public school shall charge or cause any parent to pay a tuition fee or on behalf of any pupil in school. Admission fee is prohibited. Kasto otiko article kawacho niya otiko kawacho niya a primary school, primary and secondary education is compulsory and any parent who fails to take his or her child to school commit an offense. Manyiso ni inyal timruok nade? Inyal make. Koro kisomo gini te, at the beginning wacho ni even adults wan be wan gi rights to have that free education. Ma gima nobedo past 2013. Ang'o miyo nyaka kawuono wantiere, it's 11 years later. 11 years later, still court, still the parliament pod ok dwa make mondo timre nade mondo obedi. Erokamano ne mago ema an godo. Nyasaye mondo obed kodu. Erokamano ahinya, ilere e yo makare. Antie kuomi Rigo Batsong, ayud wach mari mogik bende kotenore kod waseloso mathoth e weche mag mbalariany gi. Ka ida medo moro e wiye kata gi ng'anyo mag jopuonj. Erokamano. Gima anya wacho ni ng'anyo mar jopuonj, jopuonj kende kik dhiye. Jonyuol nyaka um ung'e ni ng'anyo ni umbe dhi konyo. Koro wakonyo ati jopuonje. Jonyuol owuok e ng'anyo mar jopuonj. Wan be kaka nyithi university wachano ng'anyo. Ma mano ok en siri kendo wasekete ayanga. Wachano ng'anyo kendo wakwayo jonyuol kod students te ni ka jatend piny Kenya ok dhi winjo gima wadwaro mondo oket university affordable, we will go to the streets. Kendo wadhi ng'anyo kabisa, ng'anyo mapok nodwaro ne piny Kenya kae. Ma mano ok timore kar ka, ma ka ne mana rehearsal. Koro agone wuonwa erokamano, wuonwa Tom Manason, kuom chopo koda nyaka kar ka. Bedo gi nyithindo adek e university ok en gima yot. Koro agone erokamano, akwayo ji duto te ni wadhi ndiko notice kendo wadhi golo barua mar ng'anyo. Beduru kanyo kendo urit barua no kabisa. Tarik 2 dwe mabiro wan gi ng'anyo mar hatari. Erokamano ahinya, wabolowe waombe kaka Ramogi TV. Rosolang, wach mari mogik. Wach mogik ma an go en ni parona gimoro aparo ka kar banding kae. Aneno ka jo Kisii kanyo jonyuol ywak ni iketo gi e banding ma wrong. Ng'ato iyudo kokete band 4, okete band 5 to oonge kata nyalo. Ok ang'eyo ka ginyalo kete mondo obed kamoro ma medium, mondo obed ni kata ka ji te nyalo yudo certain amount to dhi konyo jogo ma onge nyalo ahinya mondo gi pesa gi mag koro giyudo dhi medore. To mopogore gi mano, ng'anyo mar jopuonj ni adier en ni odhi hinyo nyaka jopuonjre nikech ineno ka ma koro term 3 gidhi timo exams. Koro ka en ng'anyo to wawuog oko wate kaka Songo wacho, jonyuol be owuogi wariwre mondo sirkal be ong'i kaka ginyalo timo mondo jopuonjre kik hinyre nikech gidhi timo exams. Ma kok kamano to sirkal onego ng'i ang'iya kaka gidhi konyowa mondo somo obed abeda a basic need, gima ji te yudo. Nikech mano e kaka onego obedi. Kok kaka ginyalo reduce school fees to gitim kamano. Kok kamano to ng'anyo ma wasiko wang'anyo ni be ok ober sate. Koro ging'i kaka ginyalo konyowa. To en mana mano ma an go kawuono. Erokamano. Erokamano ahinya, Rosolang. Wach mogik mari Emily kawatieko. An awacho ni kaka students osepango mar ng'anyo mondo fee obed reduced. Aneno ni asiro gi kanyo mondo giwuog mondo ging'any. To ng'anyo mar jopuonj to dhi hinyo candidates mag form 4 specifically. Koro ka jopuonj dhi e ng'anyo, students bo ng'any gi parents gi duto. Erokamano ahinya, Emily. Wach mari mogik, Miriam, adong' gi thuolo mar dakika achiel kende ma ang' upoge kanyo kod Lennox. Koro ang' ine kaka itieko dakika achiel ute ji ariyo. Aya. Gi kian to aneno ni somo onego bed gima ijiwowa ni mondo wasom. Ok onego bed ni imiyowa ni chunywa ool, wabedo gi samuoyo mar somo. Koro gi kian to kar bands kae, debed na maber ka de giduoka duoka watiyo atiya gi funding levels moko mane watiyogo moloyo bandings mantiere gi nikech be dapenj gi ni en yo mane modhi ng'eyo ni janyuol ni yuto kamae to mae yuto kamae mondo oketie banding ma correct. Koro an debed ni maber na mana ni mondo ne duok ji e funding moro cha nikech ma be ok bed reasonable kaka de bedi. Erokamano. Erokamano ahinya. Lennox, watieki. Erokamano. Number one, odhi bedo akirekeke mar ng'anyo. Number two, jonyuol oa e tuk udo. Number three, school, universities chandore. Onge kaka inyiso VC ni okel akela nyithindo gi bomi gimoro amora. Mano gima ok nyalre. Mogik, out appeal miwachogi, wakia ni giko mar appeal no en ang'o. To ki appeal to tami. Ki appeal to tami. Koka watimo nang'o? Koro tuk udo en ni jonyuol owe golo owe keto wiyegi e kuoyo. To giparo ni rach osedhi. Pod dhi bedo marach mbele ka. Kok kamano to aparo ni nyaka duok erokamano odiochieng' machielo. Aya, erokamano ahinya wabedo thuolo mar twak. Bende iwacho ni dhiuru e sikul oriembu kanyo then we pick it up from there kaka jonyuol. Chances go kik uwe lal kamano. Morino Kal pod medo oro otene kanyo. Kaka machielo Oguko wacho ni en wach malit ahinya ni government golo education subsidies alafu oketo course mana timo ka en 40k chopo nyaka 300,000 200,000 ka gintiere kar ka ka koro sani gowi mar HELB mane ma range between 200k to 300k ema tek chulo nikech graduates onge tich. Ng'ama nigi gowi mohingo kanyo to dhi chulo nang'o? Wacho ni reject the new finance ok finance wacho ni funding model mano kama nitie. Sizel Ouma wacho ni Cleophas Asiro wach Millie Odhiambo mar bursaries ni ochok e agulu achiel nikech jogi honestly koro frustrate jonyuol gi nyithindo. Owadwa onego donj e sikul kiny pod wakia kata kaka bro chalo. Also wakwayo sikunde ka giyie to giwe nyithiwa odonj adonja e sikul kapod waloso wechegi. Mano ema kelo e giko. Erokamano kuom ndikonwa. Erokamano Crispin Otieno kuom bedo kodwa koa e county mano ma Kisii. Gi jogo duto mochano wechegi duto kawuono wakeloni ka e kiro machielo mano ma osebedo kanyo katayowa e rango ni chenro osudo e yo makare. Erokamano ahinya. Nyasaye mondo ogwedhu. Waromuru odiochieng' machielo chieng' wuok tich kakelonu chal mag weche mopogore opogore e rupiny koting'o nyaka weche mag tuke. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu kanyo kwar mokiewo nyaka chango bed gi weekend maber. Tim gino ma chunyi ohero. To ahinya ka chunyi ohero pako Manchester United, warom e weekend. Oriti masani. Weekdays for Afro beats and good vibes. Yebo.